Nikora mogiro kamana inyalo kumkete chenro moro mar duolo sedonje kidieny mar ariyo gavana ni kodwa ka excellency Gladys Wanga ma gavana ma Homa Bay kamana inyalo kumiwa sechegi. Erokamano Trevor kuom bedo kodwa. Erokamano. Gima wan gi gavana kaka wuono en nitiere gima matimore Homa Bay tarik 27 nyaka tarik 29. Homa Bay International Investment Conference kata romo mar joket mwandu Homa Bay. Kamano. Ma en ang'o sie wachaka ne kanyo mokwongo. Koro Homa Bay International Investment Conference en romo mar joket mwandu mana kaka wacheno. Homa Bay temo ni mondo wayud joma nyalo keto mwandu gi ei Homa Bay. Nikech ang'o? Kijende waonge tije. Pesa wadwaro ni mondo obedie ofuku mar jopur, jolupo gi jonam. To nyalo mana bet kantie value addition. Kantie kaka inyalo med bero mwandu ma wagole puothewa. Mae nyalo mana biro kwa yudo joket mwandu manyalo keto gik manyalo bero mwandu. Nikech sirikal ber. To sirikal ok nyal timo gik ma private sector bere. Kaka, value addition, processing, gik makamago. To gi kato tende migero ma jowuoth nyalo biro mondo ninde. Mago sirikal ok nyal timo. Koro nyaka bed joket mwandu manyalo biro mondo tim gigi. Ei Homa Bay. Mae momiyo wakao thuolo ni mar ndalo 3. Kochakore tarik 27 nyaka tarik 29 dwe mar 2 ni. Mondo mi watang' ne pinje te. Tiluonge ni international nikech jokan mwandu gi okoa e Kenya ka kende, gia nyaka oko bende. To bende ok gi nyaka gibed mana ni gia oko kende. Wadwaro ni bende jothurwa ema wachakgo. Nyaka chak gi jo Homa Bay. Jo Kindu Bay odhi okan mwandu Kindu Bay. Jo Ugis odhi okan mwandu Ugis. Ok ni wawuok wakano mwandu Nairobi ka, Ruiru, Roysambu, Kure, to thurwa to kwatere mwandu gi. Koro wachako gi jo dala mondo chak kano mwandu. Perception moro ni investor en ng'at moro, en mzungu moro, kata moti, jarachar moro kata moti, kata odiero, no. Jakan mwandu en investor kata jakan mwandu nyalo bedo in midhi gero pong kata marego mchele dalau in jakan mwandu. Kiloso giri moro marego njugu in jakan mwandu. Koro okwadwa ni wanene mane yo maduong' ahinya. To tekni sami irego giri no indiko ji 2-3 in jakan mwandu. Sami ya hotel kaka jowa mang'eny ya hotende in jakan mwandu. Koro mae en thuolo ma wangiso go jowa ni magi e kuonde minyalo kane mwandu. To mae watimo detailed analysis mag opportunities duto majinigo mag kano mwandu Homa Bay. Be kuma dwa bire ni gina thuolo mage mani